Erokamano kuom medo keti Ramogi TV wadhi nyime. Skunde mathoth e kaunti ma Baringo kadho achiedh ndadhi mopogore opogore kamoting'o nok mar klese, nok mar kombe ma jopuonjre bedoe kaachiel kod nok mag gige somo mamoko. Sub kaunti ma Tiaty ema skunde mathoth kadho achiedh ndadhi mathoth gi machuno jopuonjre mondo mi obed e kinde ma gisomo oko e tie yiende. Sharon Ong'ao nigi ler. Luasi makare mag gode ma Tiaty nyalo wuondo ng'ato ni onge achiedh nade e alworane. Kata kamano, limbe marwa terowa e skund primar ma Doho mantiere division mong'ere kaka Koloa. Skundni manochake e higa mar 2014 gi kwan jopuonjre 250 en achiel kuom skunde mathoth e gweng'ni mantiere gi achiedh nade mathoth moriwo nok mag klese. E skundni, nyithindo mantiere grade 1, grade 2 kaachiel gi grade mar 3 ipuonjo e bwo yiende ka gibede kite. Nyithindo mantiere grade 4 gi grade mar 5 riwo klas 1 kendo gibedo ka ging'iyore. Jopuonje skundni onge gi kama gibede, okang' mochuno gi loso apise e bwo yiende. Ka jopuonje yudo achiedh nade ka samoro auka nitiere mapek kata yamo mapek, chuno gi mar mondo migiriw klese gi nyithindo kinde ma koth chwe. Caroline Chebutibina, japuonj mar grade 2, wacho ni jopuonjre mawuok e skundni chuno gi mar mondo gibed oko e kite, wirane nok mag kombe, bende gisome bwo yiende kaluwore gi nok mag klese. Kinde ma chieng' reny mang'eny, chuno gi mar dar mondo girang tipo ma ginyalo bede. Caroline medo ni jopuonjre mantiere ka chuno gi mar mondo giti kod bembegi e yor teno bugegi e kinde ma gindiko. Jopuonj mantiere e skundni oriwo mana jopuonje 4 mondik kod TSC mapuonjo nyithind ECD nyaka grade mar 6. Nok mar jopuonje ochuno skundni mar mondo ndike tich jopuonjre manotieko klas 12 mochiwore mondo konygi e puonjo. Sometimes tunaita wale wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha 4 waje watusaidie kama volunteers. Na kwa muhula huu imekuwa changamoto kwa sisi kwa sababu wengi wao wameweza kujiunga na vyuo vikuu. Tukiwa huku tunatumia lugha ya mama kama language of communication. Kwa sababu hao watoto wametoka kule ndani ya kijiji hawajui lugha yoyote. So tunaanzia na ile lugha yenye tunaelewana na wao. Mpaka mahali tumefikia, wanapofika grade ya 3, utapata lugha inaanza kubadilika wakiwa pale grade ya 3 kwa sababu wameanza kuzoea vizuri environment. Na utapata wale walimu ambao si lugha ya Kalenjin waka na changamoto sana. Charles Chasaya ma en jatend jopuonje skundni wacho ni achiedh nade maduong' ma giyudo en nok mag kombe gi klese. Owacho ni gibiro gi yo mondo ginywand jopuonjre mantiere klese 2 mondo bed ka ng'iyore, mondo chenro mar chwalo somo obed maonge gi ng'ikruok. We have done our best to ensure that learning is going on very well through a system called Face Me. You will find that we share 2 teachers teach learners using 1 class. That is, the other learners are facing the other side, other learners are facing the other side. And at the end of the day, we achieve what we have come here for. Skul machielo mong'ere kaka Natirira ECDE en achiel kuom skunde maonge kod kombe e sub county ne. Kaluwore ni nyithindo masomo kae hikgi pod nitiere piny kendo ok ginyal bedo oko e chieng'. Jal moro nochiwo jot mare mondo puonje jopuonjre odiochieng' ka otieno otiyo gi odni kaka kar nindo. Room ni opog nyadiriyo ka room machielo itiyo godo kaka pong' mar rego mogo. Center ni nitiere gi jopuonjre 22 ka ipuonjogi gi japuonj mane weyo skul e klas 10. Jen Kitilit ma en coordinator mar somo e county ne wacho ni gijathoro yudo achiedh nade makoni kod kocha kendo chuno gi mar ndiko jopuonje maonge kod tiegruok. Coordinator no medo ni nok mag kombe osebedo ka thiro kaka nyithindo ndiko e kinde ma jopuonjre jathoro ndiko e bembege. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Apisas mag obila mawuok e stesend obila